ne thuolo mag ohala gi tije kendo miyo piny ohala nyalo bedo mayot ndi. Ndara ok nyal bedo ndara ka onge chenro mag pur gi pith gi ng'iyo mwandu mag nam. CPA Ochiaga, ok ang'eyo ni kaka LBDA ang'o gang'o ma osetimo ne oganda marito alwora kama urito ni counties 14 gi wiye ma bende LBDA tiyoe. Thuolo kore mari. Erokamano ahinya VOJ. Mokwongo we awach gima Lake Basin en. Lake Basin en a national government agency, tiende ni en kambi mar sirikal. To en kambi mar sirikal manie Ministry of East African Community Affairs, Arid and Semi-Arid Lands and Regional Development. And gimomiyo okete e ministry no en ni kuonde ma wa operate ni e borders mag East African Community. So iyudo ka wago border gi Uganda, wago border gi Tanzania, and wago border gi Northeastern, kendo wane border e coastal region. And ministry no kendo oyawe kiluonge ni Arid and Semi-Arid Lands nikech kuonde ma wa operate gin kuonde mobedo declared as ASALs. ASALs gin kuonde mabedo affected matek ahinya seche ma oro nitiere, kendo gibedo affected mapek ahinya kendo seche ma koth ochako chwe. Then regional development en ni koro wang'iyo ni ere kaka wagero gwenge manitiere sei alwora mar nam Lolwe. So gima watimo kaka Lake Basin en ni waketo programs mang'eny mondo wakel godo development e alwora mar nam Lolwe. And achiel kuom programs mwakelo gin programs manie agriculture e weche mag pur kaka ne wacho. E weche mag pur kanyo wan gi value chains 4 kata 5 ma wamiyo pek. Achiel kuom value chains en blue economy value chain. And gima watimo e blue economy value chain en ni wapuonjo joma nie e pith mar rech kaka ginyalo tiyo gi technology masani mondo giyud yuto mamalo mopogore gi yuto ma gisebedo ka gitimo. And seche mwatimo mano wan gi a fingerling multiplication center in Kisumu kuma wanyuole rech matindo tindo, then wa support godo jopur mag jopith mag rech. E center kanyo bende wapuonjogi e yore manyasani ma ginyalo tiyo godo. Now value chain machielo kendo ma wan godo en rice value chain. And king'iyo thurwa kaendi wan tiere gi advantage mar pi. And pige wang'eny gi gin pige manyalo flow by gravity. Ok en pi ma ochuno ni nyaka go gi stima. So king'iyo schemes ma wan godo, wan gi Ahero irrigation scheme manitiere i Kisumu, to wan tiere gi Kimera Oloch irrigation scheme manitiere Homa Bay County, and nitiere scheme manitiere Migori, Kuja Migori. Then kidhi Siabe nitiere a number of irrigation schemes. So kaka Lake Basin wang'iyo ni to ere kaka japur nyalo bedo gi pur e yo ma wawacho ni o commercialize farming mare. Pur mar ohala. Pur mar ohala. So pur mar ohala ni dwaro ni ng'ama timo pur nyalo predict, onyalo ng'eyo ni kopuro to dhi yudo yuto machal nade. So wan gi agronomists ma support jopur mondo japur ong'e ni to calendar mar pur chalo nade, fertilizer monyalo tiyogo chalo nade, then o predict ni kotieko pur to yuto mare dhi chalo nade. Gimomiyo that predictability ber en ni japur koro kong'eyo pesa modhi yudo to nyalo commit pesa neno in advance. And onyalo convince ng'ama nyalo miye hola ni bang' dweche 3 adhi yudo yuto machal kama, so inyalo miya hola mondo atim godo 1 2. And jopur osebedo gi pek kuom market access nikech kitieko pur tileo gi mwandu ni e dhot. Emomiyo kaka Lake Basin wantiere gi a milling plant Kisumu ka kuma wang'iewe paddy raw material mar mchele, then warego mchele no to wause. So in that way pesa ringo mang'eny e kor gweng' and jopur yudo gi bedo gi thuolo mar predict their income. Another value chain ma wasechako wakete pek en machiegni manatimo mar the poultry. Nyocha ne wasetimo study ma Kisumu ka mwayudo ni weather ma Kisumu ber. Okoliet okong'ich, so gwen nyalo survive.
and seche mawuoye kodi ni wase stock gwen maromo 10,000 and wada expanded to 30,000 birds. And gima wang'iyo en ni ere kaka wanyalo kelo jowa matimo ohala mag tong gwen mondo bed gi steady supply mar tong gwen. Kinde machien kacha cha ne giyudo supply from Busia, mano loka kocha cha Uganda, but supply no nodok chien. So nomiyo jowa obedo exposed ni joma kelo tong gwen kawuok Naivasha koro keto jowa kawo tong gwen e bei mamalo. So gima wada timo en ni seche ma wasechako produce tong gwen go, then wadhi avail tong gwen go e price ma jowa nyalo loso godo ohala. Now kopogore gi mago, VOJ en ni mondo magi duto te otimre nyaka wabed gi kor lwasi maber. And iyudo kaka Lake Basin wantiere e okang' mambele ahinya e weche mag climate resilience and climate adaptation. Emomiyo ineno ka projects mang'eny mwatimo mag pi, waketo mago ma itiyo gi solar, and waketo mago bende makumo kete project wapidho yiende mang'eny mondo wabed gi yiende mondo kor lwasi obed motegno. So mago achiel kuom gik mwatimo, and amor ni farmers magwa na embrace registering as farmers. Iseneno ka sirikal encourage jowa mapuro ni gi register, and registration ose grow e higni 3-4 mokalo, osewuok from around 4 million farmers registering to around 7 million farmers registering. And gima data ni osekonyowa godo en ni seche ma jopur register to wang'eyo ni jopur manie region gin makama, mae gima gipuro, puothe girom kama, mondo seche migolo kothe mimiyo gi migolo fertilizer michiwo to ready wan gi data ma inyalo tigodo kitimo